chieng' mamoko bende nodong' e udigi chieng' ma kawuono. Erokamano watene baka kamachielo. Rowere kaunti ma Migori ochiwo siem ne jonjore ma oriwore kodgi kendo koro mayo oganda kod ketho mwandu e kinde ng'anyo mago mag kwedo jatend piny Kenya William Ruto. Magino biro kaluwore gi okang' mar moko kuom rowerego chungo nyamburko e apeyni moko e kaunti ma Migori kendo kawo pesa kuomgi. Jaod bura ma Oriri Mark Nyamita bende okwedo maundu makoro medo donjo e ng'anyo manyocha ochakore mana gi kwe. Jafwambo marwa Jo Juma miwalerno. Kata beni gwenge mathoth e pacho ka rawere ok ne obago ng'anyo makwedo piny owacho, moko rawere kaunti ma Migori ne owuok oko mar bago ng'anyo bende koro kwedo te jatend piny Kenya William Ruto. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e chuny boma ma Migori kama ne gidino apaya. Ng'anyo ni kata kamano ni ochope kod kwan rawere sanja ma bende giko to obila ne okeyo katiyo kod iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi. Ng'anyo ne oweyo ka chendogo mag wuoth kaachiel kod ohala ne ochung' e boma ma Migori. Mr. Ruto asikie tu kilio ya vijana. Juu vijana wako wengi na vijana wako na power ya kuchagua serikali. Weya komnot walos Kenya gi ng'ama chielo manyalo tiyo Kenya ka manyalo winjo ywak jopiny. Maka jopiny owuoyo kaka koro sani ojende wawuok oko to nyalo winjo wamwadhi mbele. E kinde ng'anyo no pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth machielo mag jonjore makosirore kodgi kendo koro kelo koko e kinde mar ng'anyo. Ketho mwandu makoni kaka ng'anyo man wang'anyo last week ne wang'anyo maber karomo koro gimoro saa 2 otieno gidhi magikaw rech minewa magichamo mano gima lit to akwayo jo Migori ndara maka lamni malamu ma ok lam gi Ruto. Waweuru wang'o lam, waweuru ketho mwanduwa. Sama koro ketho lam to wane mwaringo kiny wane mwaringe. Kamoro ne odini lokani. Kidwa dhi loka cha yudo ni nitie jomoko e iwa ma kawo pesa kuom ji mabe samoro kata ka pesa no pod ok igole to gidonjo kuomi gi ngufu kata gi teko moro mondo miyo gitimre nade gi mayi. E kinde ng'anyo ni pogruok ne onenore e kind rawere mane owuok oko mar ng'anyo ka kweth moro mar rawere ne ywak nitie kweth mag jonjore ma osirore kodgi ma bende koro tiyo kod thuolo mar ng'anyo e kwalo jopiny. Atimuru ng'anyo mana mamuol kaka jenzi dwaro tok mar kwalo ng'ato kata mar mayo ng'ato nikech wang'ere wate to wan jo Suna East wate to wan jo modak around Suna East mok ni kia ng'ato ka ng'ato. Message manye ipas na sirikal osebedo past kendo sirikal osewinjo kendo gi duol man malo kabisa e wach manye wantiere godo. Jok makoro sani nitiere barabara ok gin jok manyiche nitiere gi tabuka sani koro gin jonjore. Koro dakwayo oganda wa ma nyikwara mogi ahinya ahinya jo Migori makoro sani chako dino barabara chakre saa 7 gotieno. Wane mwakoro waketho thurwa. Rawere gi wacho ni ok gibiyie mondo koro jomaundu ti kod thuolo mar ng'anyo e mayo oganda mwandu mopogore opogore kaachiel kod ketho mwandu e kaunti ma Migori. Koro wakwaya were ma owetewa mwang'anyo go e boma ka wang'any gi kwe kendo aneno ni yot mondo mi watim gini gi kwe kaka watimo ni makata ka koro askeche wan ge yiwa to kwe wan go nikech gin kama ritowa. Ok wabiyie gir ng'ato kethe Suna East ka wawinjore nikech magi property magwa mag nyiminewa wuonewa owetewa kata giri ok diyieno kethre to joka to biro ang'owa matimo luting. E kinde ng'anyo mar tich ariyo ma jumane rakruok bende ne obedo e seche ma midhiambo e kind kweth ariyo mag rawere ka kweth moro ne seyo kweth machielo kuom bedo kod paro mag kwalo mwandu mag johala e boma Migori. Ywak osebedo ne nitiere kweth mag jonjore ma osebedo ka koro din apaya kendo kawo omenda kuom jowuoth matiyo kod apeynigo e seche mag ng'anyo. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.